Kamoro moro maintie jara malulu TV en okinyi maber ma indien cheno mar nono mar oboke mikelo ni kodan Jeffolo. Wantiere kod tarik 3 dwe mar 2 higa mar 2017. An kod oboke 3, an kod oboke mar The Star, antiere kod oboke mar The Daily Nation, kaeto bende antiere kod oboke mar The Standard. Achiel kachiel abiro chako kod oboke mar The Standard. Wach mamipe kaindi en ni sani koro iwacho ni okete achiel kachiel kaka weche mag osara to moloyo mag jotije mag piny owacho sani koro biro lokore. Kaeto Teacher Service Commission bende sani koro keto chike matek bang' ka jopuonjre ne ogore piny e penj mar higa mokalo. Malo kanyo sani koro wacho ni osefwenyo achiel kachiel gimomiyo kod ne oyiewe nying mar kod mondo koro giti kod nying mar NASA. Ito oboke mar 2 neno ka nitiere mama moro kaendi, nitiere dawa ma jahigni 100 ma bende ne owuok achiel kachiel modhi ondikore kaka jago ombulu e gwenge mag Nakuru kocha chande. Kaeto ite ni bende pod mana wach ma jodongo kaendi nitiere jal moro ma jahigni 74 ma bende koro nodhi achiel kachiel e klas 9. Nowacho ni en bende ore mondo dhi nyime kod somo mare kendo ne odhi e klas 9. Ite oboke mar 4 wacho mipe kaendi ni wacho ni Al-Shabaab Mandera kocha chande ne omonjo kar ndikruok kaka jogo ombulu kendo gidhi kod BVR kits. Kaeto yudo wach mar Ruto kaendi nitiere nyadeni ma bende ne odonjone ka wacho ni okorit nyathine moro maber. Kata kamano migosi Ruto ne okwedo kendo wacho ni orito nyathino e yo makare kendo wechege duto otimo maber. Kaeto wacho neno ka nitiere achiel kachiel ito oboke mar 6 en mana wache gweko mag osara mag jotije mag piny owacho ma bende ni kanyo kaeto NTSA ogolo report margi ka giwacho ni dwe mokwongo Marigani mar 2017 oganda madirom 253 ne owito ngimagi e masira mag wang' apaya. Magi ito oboke mar 7 nengo mag mwandu bende kiuso gi achiel kachiel supermarkets mopogore opogore. Ito oboke mar 8 mana wach TSC chande mana wacho ni giketo okenge matek ne jopuonje to moloyo jopuonje ma bende ok dhi e skul ka giwacho ni maendi emomiyo nyithindo ne ogore piny. Kisumu yudo ka jalup gavana ma kuno Ruth Odinga nitiere jo maundu ma bende ne omonjo ode mantiere Kisumu kendo sani dhi nyime kod timo nonro e wach machalo kamano. Ito oboke mar 10 wacho na komipe kaendi ene wacho ni NASA sani koro ikore kendo gidwa manyo ni to en jal manade mabiro ting'o negi bendera margi. Kaeto bathe kanyo Ruto Isaac wacho ni ok obidhi e NASA. Maendi en gima owacho kaendi. Ito oboke ni mar 10 wacho ni ok obidhi e NASA pod biro rango ne to kanye ma onyalo chung' achiel kachiel e yiero mabiro. Mbalariany mar Nairobi pod oketi kaka achiel kuom mbalariany mabeyo e East Africa. Kaeto gwenge goeko mag Marakwet Elgeyo kocha chande wacho ni jomaundu sani koro ne omonjo skul moro karo kod weche goeko mag tungni mag Germany. Ito oboke mar 12 wach mendo ka ne Muhoro sani koro wacho ni gibiro timo nonro kaluwore kod nyithindo 4 ma bende ne owito ngimagi e gwenge mag Nakuru. Ito oboke mar 13 anyuola mar Akasha sani dwaro mondo jatend piny owacho migosi Uhuru Muigai Kenyatta odonje wach ma bende ne omaki anyuola margi mondo mi okonygi achiel kachiel. Pa josomo kod jondiko ni kaendi. Kenya Medical Training College bende olendo weche matimore gwenge Nyamira kocha chande. Apisas mag Ethics and Anti-Corruption Commission ne odhi timo nonro achiel kachiel mondo giyud ni to weche mag mibadhi nitiere kuma chalo nade e gwenge mag Nyamira. Lendo mopogore opogore mag mbalariany mar Nairobi mano iluongo ka College of Health Sciences otimo lendo kanyo kwadhi mapiyo piyo neno kama giki bende gin mana lendo mag turnaround strategy gather steam as board unveils top management magi GDC magwero nitire 26 nyaka 27. Kaeto iwacho ni na ikipe kocha chande ne bwoko betie ka nyithindo 2 ne otho ka wachore ni gichamo chiemo ma nitiere kod sum. Mano nitiere kanyo. Kod achiel lendo mopogore opogore ne joma dwaro tich. Oboke mabalang' The Pulse nitiere kaendi tich abich makawuono. Kaendi jahera mar Pulse nyalo yude. Kaeto Kisumu kocha chande iwacho ni yugi kata taka sani koro nitiere mathoth mioro Kisumu ka omenda manoketi mag weche goeko mag choko taka marirom milion 600 pok otigodo. Kaeto ite mar 35 iwacho ni strike mar lecturer sani koro miyo jopuonjre mag mbalariany to moloyo gweng' ma Kisumu sani koro ok ong'ere to gitim ang'o. Kaeto yudo ka wach ma ochako mipe kaendi wacho ni obila sani koro timo nonro e gwenge mag Homa Bay kocha chande ka bende luwore kod mach ma bende koro nochako wuok e Game Park e okang' mar 2. Gwenge mag Lamu kocha chande wacho ni oganda mariro malof 80 sani nitiere kod kech kod ngaji kaluwore kod oro. Magi gin weche mag Gaja kod Sulu. Weche matimore piny maoko DR Congo kocha chande yudore ni Shikedei mano ne en ja opposition mapek ne owito ngimane kendo koro maendi wacho ni koro weche mag transition higa mar 2017 nyalo bedo matek.
Kadhi achiel kachiel weche mag ohala wach medo kaendi wacho ni Sani koro dwaro ni mondo MPs dwaro ni mondo onyisgi ni to weche go eko mag charges mag hola ma bende oganda ok ng'e maler gin weche machalo nade. Kaeto wacho ni piny owacho ma pacho kaendi Sani nyaka ti matek miwuoro ka bende koro igeno ni weche mag dongruok weche mag uchumi biro dhi malo kod atamalo 5. Kaeto Nairobi owacho ni en boma maber moloyo ka itimo e limbe. Weche go eko mag tije kaka inyalo tiyo tich, weche mag stress ka in godo nitiere ito oboke ni 55 gin leno opogore mag nyamburko. Kaeto weche mag tuke ka chopie wach ma Sani wanyalo wuoye en mana African Cup of Nations ka bende koro Sani achiel kachiel Egypt biro rado kod Cameroon e adhula nero ma ogik. Kaeto Pep Guardiola mano jata kweth mar Man City wacho ni Sani koro Chelsea nyalo mana lalo title ka gin ema gidwaro. Kaeto Mourinho wachore ni ok mor kaluwore kod kaka ne gitugo kod Hull City ma bende ne giwuoke amodhi. Kaeto dhi e oboke mar The Daily Nation wacho mi pe kaendi en ne ID cards mag Moi kachiel kod Kibaki Sani koro yudo ni oti godo achiel kachiel ndiko oganda opogore kaka jogombolo. NASA ikore ni rally margi odiochieng' makiny e gwenge mag Bomet. Kaeto African Union Sani koro yiene mondo pinje mag Afrika owuogie winjruok mar ICC. Ito boke mar ariyo en mana wach mar bura ma piny mar Kenya ne godo kod Somalia weche gweko mag nam ma bende koro wachore ni Kenya ne olalo e round mokwongo kendo bura no pod biro dhi nyime. Kaeto Sani koro kini opogore Sani koro wacho ni piny mar Amerika ne okalo chik ka bende ne gikawo oganda goeko ma ong'ere kaka Acacia Brothers. Ito boke mar ang'wen en mana wach mar ID mar Kibaki kod Moi chande ema bende ogo kanyo kidwa ng'eyo thor mare inyalo some achiel kachiel. Ito boke mar 5 wach mar NASA chande rally gi magi dhi betie ka bende migosi Raila Amolo Odinga nyiso uru ni mondo ti kod report mar TJRC. Kaeto wachaneno kanywero Kindiki Sani koro wacho ni Raila en jamriambo kaluwore kod weche gweko ma wacho ni weche mag ndiko kaka jogombulu nitiere kod chochni. Kaeto wacho ni migepe opogore Sani koro MPs biro bedo kod wach kaka omenda goeko mag CDF tiyo ma bende rom bilion 10. Mano ero ne kanyo. Kaeto jagoro mongirore machon mar Tiene Onyangolo wacho ni oganda ma pacho kaendi oikore mar golo Tiene Jubilee e tich. Maendi Standard Gauge Railway ne kanyo ero wach mar migosi William Ruto kod nyathi chachande bende ochako ketie itoboke mar 8. Itoboke mar 9 achani nitiere nyathi moro ma bende ne omuonyo siling ma bende Sani osebedo kod siling nieri e duonde jumbe mathoth ka bende dakteche pod dhi nyime kod ng'anyo margi. Wach momi pe kaendi e itoboke mar 10 en ni kambi mar Safaricom Sani bichulo omenda mar bilion 10 kod piny owacho koro kod weche ma bende ne ok gichopo singogi e project mano nego bene gitimo kodgi. Wach mar BVR Kits ma bende ne okwalo achiel kachiel mana Senyisi Bandera koja chande nitiere itoboke mar 10 kod achiel. Magi gine leno opogore career opportunities ne jok madwaro pajo somo kod pajo ndiko ni kaendi. Weche mpe mar sirkane mag gwenge mago ka wang'warado wabro miu kaeto governors meru koja chande wacho ni ok giyie mondo mi okaw doctors mamoko kaluwore kod ng'anyo mosebedo kadhi nyime mago eko mag dakteche. Wach mar Ruth Odinga Kisumu chande anyisi ni ne omonj ode kendo Sani idhi nyime kod nonro mondo fweny to gin jomaundu machalo nade. Ka wadhi e pinje ma oko mana wach mar Kongo chane kaka nanyisi ni Etienne Tshisekedi Sani koro ne owito ngimane ma bende en jatene e weche eko mag balo kod piny owacho makuno. Kaeto aneno ka pod adhi achiel kachiel weche mag ohala iwacho ni Rotich okwedo okang' mager weche wacho ni piny owacho ma pacho kaendi ose ola mathoth miwuoro kendo wacho ni ola mosebedi ka ol en ola ma bende inyalo chul maonge kod tabu mora. Mano ero gin weche mag ohala. Sharon Ong'aw biro miyo wachno makare. Rotich odhi China koja chande ka bende pod odhi manyo omenda mathoth ne weche gweko mag Standard Gauge Railway. Mago duto Sharon Ong'aw biro miyo. Oboke ma balang' bende nitiere kaendi lendo mar National Land Commission ne kaendi unyalo rango ni to en wach machalo nade. Weche gweko mag electrification bende nitiere kaendi 40 nyaka 40 kod 4 mago duto nitiere kanyo bende opogore bende nitiere kaendi. Kadhi e tok oboke nieri mar The Daily Nation en mana weche mag tuke ka bende weche mag tuke maneno kane kaendi en mana weche gweko mag oganda ma pacho kaendi madirom 68 gin achiel kuom oganda ma bende koro ne oyudo konyruok kawuok kuom KCB kaluwore kod tuke gweko mag golf. Weche mag adhula en mana ni
Sani Man City to koro ne odhi maber e opiche gwe kuma timore oko koja chande ka Manchester United to ne owuok amodhi kod Hull City. Opiche mag African Cup of Nation sani eri koro team no ero mar Egypt biro rado kod Cameroon e adhula maugik. Weche mag ICC pinje mag Afrika dwaro mondo giwuogi e ICC. Abiro tieko nu kod The Star. The Star wacho mi peka indien mana wach mar nyadeni mabine ne odonjo ni Ruto ka wacho ni Ruto ok kaw okang' makare mar rito nyathine. Kata kamano Ruto ne wacho ni orito nyathino ero e yo makare. Kaito yudo ka wach momi peka indi magi kigin mana picha mopogore opogore mag jotend siasa machalo kaka Alfred Mutua gini. Ito boke mar ang'wen en mana wach Ruto kod nyadendi no ero ka bende ogol oganda mopogore opogore ma bende osedonjo ni gik ne mamoko ne weche mag nyithindo machalo Daniel Arap Philip Moi, machalo Kenneth Marende, Fred Gumo, Moses Wetangula, Mike Sonko, Mar Zonga, Peter Kaluma. Mago eko duto unyalo neno kanyo. Migosi Raila Amolo Odinga onyiso uru ni mondo tiko report mar TJRC manore nitiere ito boke mar auchiel kaendi kaeto ito boke mar abiriyo bende IBC sani eri koro yien higa mar 2013 nitiere oganda madirom 128,926 mane ondik diriyo kaka jogo ombulu. Sani eri IBC oyiene wach noero ne chande jomecho mana ma ipod nitiere kaendi ito boke mar aboro. Kaeto Ruto gavana ma Bomet wacho ni Jubilee nitiere kod chenro mar ketho rally makiny mabende obagi kod NASA. Ito boke mar 9 gin mana jolweny mabende notho Kulbiyo kocha Somalia ka bende anyuola margi wacho ni sani eri osekawo juma achiel pod girito duoko kawuok kuom piny owacho. Nkaiseri okwero Rotich ni weri kod weche mag somo ka ogit weche mag arita kwe odwaro mondo budget margi omegi kaka ne oketi. Lendo mar sirikal mar Kitui ne kanyo ero. Kaeto kaindi bende wacho ni governors koro yiene mondo piny owacho okawo nurses madirom 400 mondo mi ota clinics madirom 100. Mano ero pogore kod wach mabende nogole Nation kaja chande kang'eyo ni to pogruok ya kuma chalo nade. Tere sani eri koro oluongo Oitere sani eri koro luongo ni mondo en bende odhi ochiw neno e wach mar Waiganjo mabende ne wacho ni otiyo kaka obila e thuolo malach. Mano ero Joshua Waiganjo. Kaeto yudo ka itoboke mar 16 pinje 29 kwayo European Union kaachiel kod United Kingdom ni mondo mi gitieki weche go mag uso tung lieje. Mano ero ne kanyero. Kaito weche mag wala ka chopie wacho ni jolony wacho ni piny mar Kenya nyalo dongo kod weche mag uchumi kod atamalo 5.6. Safaricom oriwre kod Kara mondo mi ginene weche go mag arita kwe oketie yo makare. KPC bende okwani kigi chulo omenda madirom bilion 11 kaluwore kod projects go mag pipeline. Mago eko duto Sharon Obromi ka bende wacho ni chenro mar keto KCC mondo bed kambi mar ji giwegi bende sani eri koro ochako chungi e thuolo matin. Mago duto Sharon Ong'aw kaka nyisi Bromi pajo somo kod pajo ndiko ni kaindi 24-25 en mana wach mar The Akasha Brothers ka wacho ni the fall of the Akasha Empire. Mago eko duto kidwa ng'eyo nyalo neno pichni mopogore opogore nitiere kaindi. Kaeto Nairobi kaindi wachore ni landlords 68 donjnegi koro kod weche machore ne gigeng'o kama ne gigolo sewage mabende ne ogolo ka okolo pep makare mondo mi odhi kuma odwarore. Magi gin weche matimore sirikande mag gwenge mabende ka chope mag Nyanza mag North Eastern en mana wach mar Al-Shabaab mabende nokwalo BVR kits madirom 4 kande kwa dhi Nyanza. Wayudo ni sani eri koro Karoli mabende ne tiyo chone migosi Raila Amolo Odinga owacho ni en ne ochulo oganda duto mane gin agents mag ODM e higa mar 2013. Governors mag Nyanza sani eri koro wacho ni kedo matek miwuoro mondo mi ochako yiergi. Aneno Rasanga kanyo, aneno Awiti kaachiel kod Obado. Mago eko en kotendo kod weche mag yiero mabiro. Kaeto iwacho ni gwenge mag Western kache wacho ni NASA nyalo mana bet gimotegno kadi bene giriwre achiel kachiel. Maendi en wach mowachi kod jolony mopogore opogore. Weche mag Agaja kod Sulwe ni kanyo ero. Weche mag adhula ka chopie en mana ni Egypt sani ero chope final kod Cameroon mago African Cup of Nations. Aston Marino okomor karore kod adhula mabende koro Manchester United ne owuoke amodhi kod Hull City. Mana gi kanyo ero achope gikono mar oboke okinyi ma kawuono kane wan kod tarik 3. Kan Jeff Oloo orito masani.